Once and for all. Eh. Once and for all wawe uru Josiaya oywe. Josiaya wang'ni wan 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 wajoka koru. Bwana Josiaya jo Josiaya ji oseramo negi. Mm. Ha? Mm. Ah, ok ber. Josiaya jogi oseramo negi. Josiaya un kare. Mara kia Josiaya kia dholuo. Kia Josiaya ok dhi dala. Josiaya osike town. Kia Josiaya onge udi dala. Josiaya onge Josiaya mer ne wang'ni koro wawuok ne Josiaya oko. Josiaya wan wasapotu kama. Josiaya gima wawacho en kama. Eh. Kumeru nokukwongo loso kong'o. Kong'o nolos Galili e hono mokwongo. Gijawar. Omiyo un un sawa, uti uluwo muma. Gijawar. Kok ugeri, Eh. un un sawa. Un sawa. Muma wacho niya, Eh. ni ritauru kadhi gedono nikech ka, kar wuora nigi gik mang'eny mokalo. Jomodong' ok som muma, Josiaya ema ong'e somo muma. Josiaya ema somo muma. Eh, gino ondik maler. Dongo wach maber niya, un ritauru. Eh, adhi gedonu. Responsibility mar gedo nosegol kuom dhano noduok kuom Yesu. Adhi losonu kar dak mochwere. To in ikasowa Hmm? ni ati dak waged dala. Eh, Wan Josiaya dak wagedi. penjgi ane niya Umar. Ehe. Koro mineno go gedono. Eh. Koyudo e Linton to. Kopo ni Yesu oduogo to yudi e Linton. Eh, kapok oti kodi no. Donge ineno ka mano waste mar pesa? To koyude kapok ochulo funde. To koyudi kapok ichulo fundi, to koyudi ka koro iolo material. Hmm? Nikech wacho bo wach niya, Hmm? Jesus is coming soon. Eh, Ma ing'e ni kopo ni wacho ni eti wagedi, Mm. unless ni sekonwa chieng' ma Yesu duoge, koro eka wagedi. wan gima wang'eyo Mhm. en ni udi igeronwa malo. Piny ka wan mana gi kar jot. Eh, ki, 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 Omari an gima nyalo nyiso jogi. Eh, Kiyudo sachi moro matin. cham. Jodogo jodogo Nairobi ka. Tek ni iyudo ot, ot moro ot siling 10,000. Eh. Ot 20,000. Eh? Ot 30,000. Mm. Michulo dwe ka dwe. Mm. Chul nikech mano be ka Nyasaye ng'e ni yawa life tek. Eh, Okawa wadhi e polo wadhi wadag ngima manono. eh, nikech ot osegernwa malo. Eh. Wan gi ot, ot wan godo ma kata bedroom gi thoth. Wan ne ineno ot mane polo gima morago. Mm. En bedrooms mang'eny. Eh. Ma kata kijaricho, Mm. pari ok inind gi richo ni e polo. Mm. Richo be ni ma e room ne. Eh, richo ni kocha in Eh, koni. In inindo koni, Mm. richo ni e bedroom ne. Koro gima nyalo nyiso joma nigi pesa gi Omari madwa gedo sani to udi geronwa e polo gi. Eh. Jogi or pesa or pesa or pesa ne namba mane piny ni wacham. Ornwa kata pesa ero namba ne piny kanyo. Namba ero ne piny kanyo. Ornwa chamuru. Eh. Ot ni e polo. Aya, ochot moro nitie ma chandi ga pile pile. Mm. Orne fare. Eh. O mama ukia chandi ang'o? Or pesa, ti gi pesa no. Madh pesa. Madh pesa no. Eh, madhi. Eh. Eh, nikech Lakini gimoro nwago le dhou. Mm? Kik ichak iluong sing Siaya e dhogi. Jo Siaya masomo muma e Kenya ka. Anwoyo. Eh. Kik ichak iluong nying Siaya e dhogi. Kendo jo Siaya to nyaka dhi e polo. Gin e joma gin e gitimo gima Nyasaye dwaro. Watieko. Chak iluong e nying jo Siaya ja Homa Bay ni ng'ama kia Kiswahili ni nene raracha ng'at gawiti.